okomedo ushuru taneno ka nitiere paro moliek mang'eny manyalo miyo omenda mar sirkal odhi malo ma okomedo ushuru ne ji mang'eny. Kata kamano nitiere kuonde achiel ariyo adek moko ma omede achiel ariyo moko matin. Ahinya mwandu mantie nigi gimoro miluongo ni zero rating mar VAT. Tiende ni VAT noket rate mar 0%, to koro golgi 0%, oket gi gimoro miluongo ni exempt. Tiende ni chien kacha kane en 0 to tiende ni kiuso kata gimoro siling 10 to okimed VAT moro e wiye. To kane dhi ng'iewo gik miloso gi miuso siling 10 ni to VAT mane ichulo sirkal duoko ni. Sani koro thoth mwandu mang'eny ogole zero rating ni oket kamiluongo ni exempt. Exempt tiende ni kata ne en mana sabune mane iloso to iuso, to mwandu mitiyogo te ming'iewo mondo mi ilos sabun ni kane nitie VAT to koro ok oyieni mondo mi iwach ni mondo duok ni pesa ni mane itiyogo e yor loso sabun ni. Tiende ni bech mwandu gi nyalo medore matin nikech ogol gi e zero rating to ket gi exempt. Mak mana kamoro dipenjri kaka japiny ang'o momiyo migosi Mbadi otimo